manpower. Tielo mogik mag manyo tiko e finals e tuke mag NCBA US Kids Golf nobedo gi joloch manyien kendo keto ondamo e finals ma ibiro bagi odira mabiro e alap ma Muthaiga Golf Club. E kidieny mar nyithindo manyiri manitiere kind higni 11 gi 12, Ahley Muyiela noloyo tielo ma Windsor kendo duoko points nyaka 20 e kindgi kod Mudhoi Kioi omako thuolo mokwongo nyaka sani. Muyiela nobedo jaloch gi points 79 ka thuolo mar ariyo nokaw kod jotugo ariyo Ashley Gashora gi Sikin Yuhu. Mary Nyambura noloyo kidieny mar nyiri ma nitiere kind higni 13 gi 14 ka thuolo mar ariyo nokaw kod Grandi Turi. We are getting a lot of newcomers and a lot of younger players coming into the game. The pipeline, we're looking at the pipeline of non-handicapped players. We're able to see where our players are going to move from junior, amateur to professional ranks. And we have now a clear pathway of how to move them through all the ranks based on what we've been seeing in the last 3 years.